bedo popo de chieng' makawuono. Thuolo mare matiyo chalo nade to ginang'o giri kata kochopo kanye makoro yiene mondo mi ogwe tao kata owe bedo papa. Koro e tich mar Nyasaye mar office mar papa kae en tich mar for life. Iluwacho ni tho kende emanyalo goli kata heroni. Kaka koro ineno gima ber ni wantie gima wacho ni digital age. Nwaneno ka Pope Francis kakoni koro tich koro nosebedo matek. Weche nosebedo matek e kanisa mar Jokopere. Nokwayo ni mondo tim nade? Owe office mar bedo japapa. O retire. To beda koro ng'ama lemone kanisa. To bang' mano waneno kano yier Pope Francis. To kane wachako penjo kane waneno ka Pope Francis koro tuo chando dende osechako bedo malit wuotho ne bene chande to jine penje ni ibo weyo kaka ne Benedict oweyo. To nokoni to kende mabotime nade mabogole. Koro kaponi Pope Leo boneno kamano ofisi ni koro en mare. Nyaka chieng'no ma Nyasaye nyalo luonge kata kohero ni mondo otim nade owe office. Kaka koro